oketo piny kendo mondo ubar telo mar chama. Omiyo wan kaka party kata constitution marwa, an gi katiba mar chama ka, constitution king'iyo kar election wacho ni wan gi yore adek ma yiero. Mokwongo en ga consensus. Mar ariyo en ji bedo ji dhi e debe. Mar adek en gimiluongo ni direct ticket. Aito mar ang'wen en gimiluongo ni hybrid. Mago e yore ang'wen mwatimogo yiero. Bang' ma endi koro national ka endi chenro chalo nade wach mar national, nikech ng'eny joma omako kombe gi sani gin gi mako kombe mako jolo kata dho ngere luongo ni interim. Joma omako kombe ma interim ok ng'eny nikech joma ni ofis sani ne opuodhi gi National Delegates Convention e dwe mar ariyo 2022. Ung'e ni term en ga 5 years. Masani kore ka gisetieko higni adek. Aparo ni joma ne ogirore ka watimo NDC Kasarani February 2022. NDC no nopuodho jogo mantie. Jominyalo wacho ni kojolo gin jogo manyocha oyier higa mokalo ka moko kuom joma notelonwa odhi odonjo e piny owacho. Machalo deputy party leaders ariyo, jakom John Mbadi to kod jagoro mar weche siasa